yore kendo machiegni waseyudo weche manyien mag tucho kuonde mopogore opogore manochokore odiochieng' manyoro ka odiochieng' makono bende waikoni weche ma opogore opogore rakni machiegni ka intiere gwenge mopogore opogore ka intiere Oboch kilo kanyo rwakni machiegni gwenge ma Kisumu Nyamasaria wacho ni Molem kacha bende jogo maneno wachiel kachiel jogo mantiere KCT e chuny boma ma Kisumu erokamano kuom keto Ramogi TV pile ka pile kiny ma kawuono ka wantiere yiero higa ni mar 2022 rwakni machiegni anyinga Cleophas Oluoch wanono mana gazet kiny ma kawuono ka iwuok kanyo idhi mana chiro mbero kanyo tiwuok ko tika mana gazet momori bang' ka waselidho ni maling'ling mantiere e kacha momori tinyiewo moko mori bende wacho odiochieng' machielo ka wakilono mar gazet wagoyudo thuolo mara kelo ni twak ma kama bende achiel kachiel mane Ramogi TV gig duto matimore warango kendo wanonogi e yo moro makare okinyi ma kawuono antiere kae kod Joyce Oduor ma bende osekelo weche manyien wada mana nono gazet ma The Standard kod mano mar Daily Nation weche mage momipek mage mosebedo kanyo katimore paw siasa wanono weche siasa mopogore opogore sani mantiere kar kae wada ni warangi gazet mopogore kata kamano Joyce machiegni Erokamano ahinya Cleophas. Kawuono wiyo wil gi jo Katuoro Dunga kanyo. Jo Katuoro 5 ways kanyo duto ka nitiere wan mana kodgi kanyakla. Lakini wacho ni jogi nenowa kata ka gintiere jogo mantie Katuoro, nitie jok mane Katuoro daraja ma Katuoro kacha ka Wanyingo. Nitiere nyaka joma ni Kapuothe. Kapuothe jogo mantiere kiwuok duka kukeyo ka in jogo man Kisumu kurito piny ka joga chiegni neno wa projector. Wagonu erokamano ahinya johera mag Ramogi TV kamoro amora ma untiere okinyi ma kawuono kendo warwakni machiegni sani wadanono gazet mar Daily Nation ka wachako gi gazet no mar Daily Nation okinyi ma kawuono inyalo nene kanyo ite mokwongo mano mar Daily Nation mano kama nitiere wach mondi kanyo makoro nitiere aduoka mantiere kake kacha malo kanyo wach momipek sikunde yawo wach maduong' ahinya momi kanyo jotelo mag IBC aduoka magisebedo kage kacha ni kora ang'o mane otimore wano kirwa oko noko kitwa ka achiel Chebukati biro gi moro ne gidwa ni mondo nuoyiero ni oyud kacha ndogingo mochopo ata malo 50 mondo nuoyiero mago weche matiere kacha William Ruto romo mare manyoro bende nitiere kanyo ka wacho ni kore en gi jod bura mathoth ahinya od bura ma pacho ka weche chalo nade Joyce wachak gi mar IBC ni koso dhi e sikunde moyaw gi nikech en magi duto gik ma dikelo natwa kanyo koromo kanyo sachiel gi nus wanya chako gi wachni mar IEBC kalure ni wachni mar IEBC e wach maduong' ma bende jo Kenya nyaka sani oketo wangi ni gidwa neno ni tang'o matimore ka IEBC kalure ni sani nitiere pogruok e IEBC nitiere pogruok e kin commissioners ang'wen mago mag IEBC kotelnegi kod jalup jakom mar IEBC mano Juliana Cherera kaachiel kod commissioners mamoko adek ka bende nyaka sani mano jakom mar IEBC Wafula Chebukati en koro olieko ni commissioners ang'wen masani koro gipogore gode paro ne dwaro ni ginuo yiero kata kamano commissioners ang'wen go to korka korgi wacho ni Chebukati e kinde mabende ne osewuok ayanga mar dhi lando duoko mag jaloche komno mar ten piny Kenya ni Chebukati ok noluongo gi kanyakla mar mondo mi gin bende giket wang'gi e duoko makama gino mabende korka korgi ne giwacho no ken gino maber ahinya gino manyaka sani osekelo pogruok e pare kin gi par ni commissioners ang'wen go bende chieng' onogo monego bed ni ne ilando duoko mago mag jatend piny Kenya ne gipogore paro ka bende giwacho ni gionge tudruok moramora kod duoko go mabende idhi land kod jakom mar gi Wafula Chebukati gino mabende nyaka sani wanyalo wacho no osemiyo jo Kenya nitiere kod aponono gin bende chuny gi chandore ni tang'o matimore ka IEBC kalure ni IEBC mane waketo geno marwa kuomgi ni gitimnwa yiero e yo makare to sani ka pogruok osechako keto kata osechako neno ka IEBC en gino manyaka sani wanyalo wacho ni miyo jo piny bende ponono nyalo bedo kod dang'ni matin nitiere weche ma koro ka gilieko mantiere macho makweth mag jo wacho ni commissioners maromo 7 mano moting'o ineno kacha 4 makoro sani obalo gi 3 manene kacha thuolo manilando duoko makamago weche mantiere kanyaka sani jotelo gi wuok oko e lela kendo gichiwo weche mopogore opogore nyakora moge jongi manyaka wang'e ni ite mar 4 kod ite mar 5 mano mar gazet mar Daily Nation kanye momiyo pek mar wach kanye mantiere weche madongo matimore mane duolno mar IEBC kendo kirago kacha atamalo adi mano miyo William Ruto obedo jatend piny moyier mano tok yiero mokalo ni nena atamalo 50.49 mano e kwan ombulu mane oyudo duto
kuom ombulu duto manoluti ne en kanyo kod kwan ombulu maromo milion 7.1 ka Raila Odinga e thuolo mar ariyo kod milion 6.9. Wacho ni pogruok mana maromo 200,000 ma nitiere e kindgi kanyo. Ka koro jotelo mag IEBC, ahinya jakom mar IEBC Wafula Chebukati, koro lieko kanyo ni nyaka sani Joyce gino mosebedo kanyo katimore, kata commissioners 4 ne medo se kendo ne temo kwae mondo kata nokone ni mondo mi orang kaka duoko duto mantiere inyalo ket kaachiel e yo makare mar neno, nikech kaluwore kod joma moko wacho ni gine gichuno giluongo ni runoff mondo dhi onwo yiero, mano kaluwore gi kwano ombulu mantiere kacha. To kwano ombulu makamagi mane Juliana Cherera wacho ni notime yo moro ma opondo. Mano ite mar 4 kod mano mar 5 mar Daily Nation. Parni bende odiochieng' ok en odiochieng' manyore, en kod odiochieng' manyocha. Mane Juliana Cherera kaachiel kod commissioners mamoko go mano moting'o Justus Nyang'aya, wantiere kanyo kod mano commissioner machielo Francis Wanderi kaachiel kod Irene. Gin bende ne giwuok oko ka koro gitemo goyo kwan. Ne giwacho ni kaluwore kod duoko ma bende Chebukati ne ochiwo, atamalo makamago nokalo atamalo 100. Gino bende nomiyo jo Kenya wuok oko mar goyo kwano margi. Kata kamano kwano makamano jogo magin ponono wanyalo wacho ni gin jogo ma nigitiere kod lony mar arieya e wechegi mag kwano. Gin bende ginyalo wuok oko ginyiswa ni kwano makama en kwano madonjo adiera kose ang'o matimore. Kaluwore ni wach makamano bende ang'eyo ni jo Kenya podi penjore ahinya ka bende en adiera. Kata kamano kata parni kaluwore kod chochni makama kata pogruok ma bende nitiere kind IEBC kod kind Chebukati gi commissioners mage mamoko. Pogruok makamano ema nyaka sani omiyo sani koro chor nyime mano yiero monego bed ni timo mar gavana e kaunti ma Mombasa kod kaunti ma Kakamega, kaachiel kod kuonde chung' od bura mopogore opogore kaka mano mar Rongai e kaunti ma Nakuru, wantiere kod Kacheliba, wantiere kanyo kod nyaka kaunti no mano ma Pokot South, mano komno mar od bura. Chochni makamagi kaluwore ni akia koro gima biro timore, kaluwore ni IEBC onogo ema podi nyaka bag yiero kata nyaka ta yiero e kuonde chung' od burago kata yiero go mag governors. Pogruok makamano anaparo ni kora Cleophas onego bed ni gibedo piny giwinjore e yo makare. Kaluwore ni kata jolony ma bende nantiere godo nyore studio ne giwacho ni ginyalo bedo kod thuolo makare mar neno kata kaka ginyalo bedo piny kigin mar mondo mi gine ni gitieko ywaruok manitiere kindgi mondo gita wechegi mag yiero e yo makare pacho kae. Nitiere gik mathoth ma nyaka IEBC kete okang' kata omiyo para manyime ahinya ka irango chenro mopogore opogore mag timo yiero mabiro. Nyaka giket odgi obede e yo moro makare, nikech kata yiero ni ka gidhi time gidwaro wi commissioners gi duto mondo bed kaachiel. Commissioners gi duto 7 mano bende ka wamedo kanyo jatatije mano mar IEBC Hussein Marjan Hussein ma bende nyaka bedi e thuolo makare mar tiyo kod commissioners gi duto e yo moro makare. Yiero mantiere manyime kanyo ma bende ka giselero dibedo kata katimore kuonde chung' od bura mopogore opogore counties ma wanyacho ni mano oting'o kaunti ma Kakamega, Mombasa, West Pokot, Kitui, Nakuru, Meru nyaka buore Nairobi ka Embakasi South, mano kwa Njenga Ward. Mano pok otim yiero mar MCA kanyo, kaachiel kod mano Mameru, mano Nyaki West Ward, mano mantiere North Imenti, mano kar chung' ma North Imenti. Gimantiere nyaka gibed kaachiel mondo girangi ni dhi tim yo machalo nade. Pek mag yiero mantiere kanyo mag oting'o kuonde kaunti 2 madongo ma bende ne siro lwedo kweth mag siasa. Iwacho ni kanyo kuma ntiere kod Raila Odinga ni kod mbi ahinya e gwenge go ma Mombasa kod mano ma Kakamega. En gimoro ma warito ni odhi e yo machalo nade. Kata kamano weche thoth kae to ite mar 2 mano mar Daily Nation. Wach mantiere kanyo mimiyo pek kendo mirango mineno kanyo en picha no mar od bura, mano od bura ma pacho ka. Kendo sani Raila Odinga kod Ruto girango kacha ni jok mage man gi kwan mamalo mag jod bura mag pogo lemo mopogore opogore mago mantiere e od bura ma pacho ka. Iwacho kacha ni Ruto bende kanose wacho kanyo ne ntiere kod jod bura koro maromo 160 kod 2 mano ka ipimo kod jowetegi mag Azimio man gi 159. Kwan mag pogo gi dhibedo e yo machalo nade. Ka kaunti bende Senate kata gipogo kombe 23, 24 ka kweth mar Kenya Kwanza ni malo
kod 24. Azimio ni kanyo kod kwan seneta madhi 23. Nyaka sani bing'e ni ang'eyo ni kwethno madonjo e telo nyalo gombo mar mondo mi obeda kod kwan jod bura mathoth ahinya e od bura mamalo kacha. Kaluwore ni wach makamano, parni kwan mar jod bura manoriwo jod bura mabende oyier matelo ne od bura mopogore opogore pacho kae, kaachiel kod jod bura mago mag kaunti kata mano midendo kod dongere ni woman rep. Parni nyaka sani gidwaro mar mondo mi gibeda kod oteku e od bura kacha, kaluwore ni ka intiere kod kwan jod bura mathoth e od bura mamalo kacha, chenro go mag ponono kalo chike e od bura kacha nyalo bedo mayot. Gino ma jalno ma en jatend piny thoro bedo kod nyalo mayot kwen gi kwan jod bura mathoth, to chenro makamano dhine yo mayot kaluwore ni jod bura mage go biro sire yo makare. Nyaka sani podi gintiere kod ywaruok mathoth. Parni William Ruto e jatenda piny Kenya moyier sani, kata kamano pok ochamo muma, to ene ma IEBC nolande kaka jaloch. Kata obedo ni Raila kaachiel kod kweth mar Azimio to kwedo duoko makamano, gin bende kata kamano gitemo mar mondo mi kata kaponi gichwalo bura makamano e nyim doho, warito gino magibiro timo. Kaponi gichwalo bura margi e nyim doho, doho okiro koyiero jo Kenya dok e debe, gin be gigombo ni gibed kod duol mamalo e od bura kacha, gino mabende anyalo miyo gibedo kod teko mar ponono kalo moko kuom chike maginyalo bedo godo to kaka chenro gi duto magiyiero serumo. Mano weche mapod nitiere kanyo. Ite mar ariyo kodhi ite mar adek mar Daily Nation, pod gin wechego mag siasa kaka wacho kanyo, ka mano riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya koro ni kanyo kawacho ni maendeleo chap mano mar Alfred Mutua kaachiel kod jod bura moyier kacha duto kaluwore gi chik gin jo Azimio mantiere Azimio. Nyaka sani kwethno mar kata duond bura no mar mano mar Amason Jefferson Kingi, mano manen gavana ma Kilifi, kaachiel kod mar Alfred Mutua, gavana machon koro Machakos, bende giyudo jod bura. Kata ka gibed jod bura achiel giduto gimedo kwan mag Azimio e od bura kacha. Kwan pod nitiere kar kanyo. Romo mano bag nyoro gi Azimio bure Nairobi ka Raila Odinga noten kod Kalonzo Musyoka kod Martha Karua, kendo giwacho ni pod gidhi nyime gi wechego mag doho, ka giwacho ni kata kochopo sani kweth mar Kenya Kwanza motelo kod William Ruto kod mar Azimio motelo kod Raila Odinga gidhi chopo kacha. Wacho ni en amen mager ahinya madhi bedo e doho kacha, ka koro irango ni bende doho biro wito oko kwayo kata ng'ur mar Azimio koso dhi wito oko loch mar William Ruto mane olandi odiochienge mokalo. Mano gimoro morito waneni ite mar adek odhi bedo nade. To bende kapodi gintiere mane ywaruok makamano mar ng'iyo jogo mabende nitiere kod mbi kata kwan mamalo mar jod bura e od bura kacha, parni nitiere lemo 12 mago mag jogo mabiro donjo e od bura kaka jod bura mogwel. Manyaka sani kwan makamano wanyalo wacho ni gin bende gitemo mar neno ni giwalo ji adi e od bura kae, kaluwore ni kwan mag jod bura mowal kod riwruoge mag siasa kata duond buche mag siasa bende nyalo konyo e neno ng'ama nitiere kod mbi e od bura kacha kata oyo. Rombe mopogore opogore osebedo kacha kadhi nyime. Ite mar 6 mano mar Daily Nation newacho kata the new sheriff in town hits the road. Mano William Ruto kokete kanyo ka weche mopogore opogore ni kanyo. Iteno mar 6 ne onene kacha ka oromo bedo gi rombe mopogore opogore, to ahinya kata nyoro kane nitiere boma ma Nairobi kae Karen. Sigana bende mano kelwa kaachiel kod Sharon Ong'ao. Kanorango gigi duto kaka ne timore counties maromo 47 mano to kier romo gi jotelo mano yier e counties gi duto, mano mopogore kanyo gi MCA mar Rigathi Gachagua jalupne jalup William Ruto moyier koro biro yudo thuolo bende maromo kod MCA makamagi. Gigo mano wacho kacha ni tiyo kaachiel kod migepe mopogore opogore, kendo jotend migepe kaachiel kod jotelo mag loch nanga kata kirango ruodhi kod jolupgi mantiere kor gwenge ok biyenegi mondo donjo e weche mag siasa. Mano kane oloso, kane rango kit twak mano bedo kacha ka nitiere Karen, kowacho ni jod bura bende biro yudo thuolo mar donjo e od bura kendo duoko penjo ma jod bura nego kuomgi, nikech magi e jotelo ma ochung'ne wacho mochopo kacha mondo chwal duond oganda. Koro ka gin gipenjo kuom jatend migawo moro amora, gibiro thuolo mar chopo kacha. Wacho ni gin chike moko mobiro loko ponono ochamo muma kaka jatend piny Kenya.
To bende parni romo makamagi e bende manokelo kanyakla jogo ma bende oyiera e telo mar kata oyombo kombe mopogore opogore e boriruok mar Kenya Kwanza. Bende ne en thuolo ma bende ponono wanyalo wacho ni en keto odgi kumoro achiel. Parni nitiere jogo ma bende ne osingnegi lemo mopogore opogore e bwo sirikal mar Kenya Kwanza kaponi gikawo loch. Nyaka sani wanyalo wacho kaluwore ni IEBC ne oyiere kata nolande kaka jatenda piny moyiera. Nyaka sani wanyalo wacho ni onyalo temo mar chopo moko kuom singo mane ochiwo ne josiasa ma bende ne oriwore kode, mano moriwo Moses Wetangula kaachiel kod Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi odiochieng' manyoro nosechako luonge ni chief minister kata lemono mar prime minister, ma bende wacho ni tok kosechamo muma to en kaka jatend piny Kenya obiro bedo kod teko mar yiere kaka prime minister. Kata kamano ok wang'eyo ka chik oyiene timo kamano kaluwore ni gin achiel kuom jogo mano kweda ahinya wachno mar BBI mane chano mar kelo wechego kata keto yot e yiero wachno mar yiero jalno mapong'o lemono mar BBI. Kata kamano wabiro bedo kod jalony e studio mabiro leronwa yo makare kaponi ochamo muma kaka jatend piny Kenya e pacho kae ka bende chik oyiene mar loso lemogo kata mar walo ng'ato kaka e lemono mar chief minister kata prime minister mane osingo ne Musalia Mudavadi, ka Moses Wetangula to nosingne lemono mar speaker mano mar od bura. Kata kamano nyalo wacho ni nyaka sani jo Kenya Kwanza kaluwore kod loch ma yando se yangnegi gisechako mar keto odgi kumoro achiel, mano motelo ne William Ruto chamo muma. Jokoro moge jwang kae chamo muma biro chopo, mano dhi luwore ni ang'o mantiere kar kanyo. Iwacho ni ng'ur mane mosebedo kanyo ka ochwal e dono mar Supreme kata dono maduong' mogik pacho ka, mano kochopo nyaka sani. Wechego mag William Ruto pod ntiere e kwan mano ito bokeno mar 7. Inyalo yudo thuolo mondo rang kacha ka irango ni ne orengo kendo ne ok oyudo thuolo mar jokenya ne ok oyudo thuolo mar dok e wechego mag yiero tielo mar 2. Wacho ni no kala atamalo 50 no matin. Wacho ni ka dong piny mar atamalo 50 jokenya sani korene dok e yiero ma inuoyo. Mano kantiere kanyo sigana mondi kanyo kaka Odinga kaachiel kod Ruto osebedo kanyo ka yudo kwano ombulu ma opogore. Wacho kanyo bende yiero mar 2017 gi yiero masani ntiere kwano ombulu maromo nade ma oganda oyudo gi ma bende oganda owito yiero mopogore. Kaunti ma Mombasa ni kanyo Raila Odinga koro nowito kwano ombulu maromo 77,794. Mano itino mar 7 ni kanyo. Kaachiel kod kuonde mamoko Mandera mano Raila Odinga oyudo kwan ombulu manyien mago moyudo yiero ni sani, mano ka orango ni oyudo 88,000. Ruto no owito 84,000 kirango gi yiero mokalo. Ne gidhi e yo machalo nade. Nitiere kuonde mopogore ma jochungi obedo ka wite ombulu, to ahinya e kaunti ma Bungoma kod mano ma Kakamega Raila Odinga owito kwano ombulu mathoth maromo 139. Kaunti ma Bungoma 506, 125,300. Mano kama Raila Odinga owito ombulu ka Ruto koro oyudo kwan mamalo mar ombulu moyawo 100,000 e kaunti ma Bungoma, 77,767 e kaunti ma Kakamega. Matiende nang'o ka inyalo mana range kampen nogo kuonde gi duto kendo oganda ngi kacha mag sero ombulu kuonde mopogore. Ang'eyo ni kurano kata kwano ombulu ma bende Raila ne olalo kowuok e gwengego mag masawa mar piny Kenya inya to e kaunti ma Bungoma. Kaunti ma Bungoma kacha nyaka sani kiwacho kanyo ni kaunti ma Busia, Kakamega, Bungoma kaachiel kod Vihiga. Mano jatend piny moyier mano William Ruto noyudo kwano ombulu mag 217,118 ma bende king'iyo mano ne en kwan wanyalo wacho ni en kwano ombulu mathoth kata en kwano romre kod kwano ombulu ma bende ne giyudo higa mar 2017. Ang'eyo ni Ruto ne oyudo kwano ombulu mathoth ahinya to kawuok e kaunti ma Bungoma kaluwore kod kaka yande oketo Moses Wetangula osire lwedo. Mano momiyo bende parni gwengego mag imbo mag Kenya
osebed kiwacho ni en gwengego ma ponono Raila Odinga osebede kod mbieyo kinde malach. Te yiero ma higa ni waneno ka weche opogore. Kaluore ni Ruto bende kaluore kod kaka gisebedo ka gitimo kisera mar ombulu kata kaka ne gisebedo ka gitimo kisera mar ombulu e kor gwenge ma pacho kae, oyudo kwan ombulu mathoth. Gino ma bende wanyalo wacho ni ne en lal maduong' ne jo Azimio la Umoja kaluore ni mag ombulu mathoth ahinya ma bende ne giwito kowuok e gwengego mag imbo mag Kenya. Kata kaunti imbo mar Kenya, kaunti ma Siaya, kaunti ma Homa Bay, Raila Odinga ne owito ombulu, kaunti ma Kisii Raila ne owito ombulu maromo 9,000, kaunti ma Kisumu ne oyudo kwan ombulu maromo 50,000, mag ombulu manyien mane oyudo kanyo kirango giga mokalo. Kaunti ma Siaya, mane kaunti mowuoke, ne owito ombulu maromo 4,620. Mano kantiere kar kanyo. Kaunti ma Vihiga kama Musalia Mudavadi wuoke, ne owito ombulu ka Ruto ne oyudo kwan ombulu mamalo ahinya maromo 49,000. Kama chielo kanyo bende mano owito ombulu, mano kaunti ma Kericho kod mano bende ma Bomet ne owito ombulu kama mamalo ahinya. Kaunti ma Nakuru, Raila Odinga ne oyudo kwan ombulu mathoth kirango gi yiero mokalo. Mago duto mantiere kar kanyo kod mogi jwang' pod odhi mana nyime. Ite mara 8 mara 9 mago jok ma uso kiwacho kacho ni koro nitiere kwan ma opogore opogore mantiere ka. Ni wacho kanyo ni Mudavadi kore ma dibedo chief minister kata thuolo mar prime minister, mano kantiere kuonde mopogore opogore. Kata kamano ANC mano duol bura mochung'ne ma jatende en Musalia Mudavadi ochwalo nyinge mopogore opogore. Wacho kanyo ni nitiere CAS mago e gik ma koro rango ni gik mage madhi bedo kar kacha, ma tend migepe mage madhi bedo kacha ka ikawo. Nyaka sani ong'e maber ni jakom mochung'ne Public Service Commission mano Anthony Mushiri ma bende nyorno to kod jofwambo ka nitiere kar kacha chenro mopogore opogore. Jogi madwaro kombegi, jogo mantiere gi kombegi sani nyaka gwe tao mondo mi jok mamoko bende thuolo mar oro kwayo mopogore opogore mag rango ne sirkal madhi donjo manyien. Piny owacho midhi los manyien idhi loso yo machalo nade. Jogo madwaro oro kwayo ochako oro kwayo chon. To bende kinde ma bende mano jakom mano mochung'ne duola mar jotije piny owacho odiochieng' manyoro e kinde ma bende ne otwak kod jofwambo nowacho ni thuolo mar tich mar jotend migepe motelo ne migepe mopogore opogore pacho kae biro rumo e kinde ma bende sirikal mane telo sani biro rumo, matende ni tam margi biro rumo tok mano. Kata kamano nowacho ni giduto gintiere kod thuolo mar oro kwayo mar pong'o lemo mopogore opogore. Mak mana ni ne giwacho ni gin kaka jogo mochung'ne jotije mag piny owacho, wanyalo wacho ni gibiro piethogi e yo makare mar neno ka jalno oromo mar pong'o lemo makamano kata kama bang'e wacho ni tok piedhogi to jogo magiyudo ni oromo gibiro chwalo nyinge makamago ne jatenda piny moyier mano masani en William Ruto kaponi obiro chamo muma, kendo par ni gin bende giloso chenro no mar lokruok mar sirikal mano kowuok e sirikal masani ka donjo e sirikal machielo. Gine ma gichung'ne neno ni chenro makamano dhi kare yo maber. Ka bende ne giwacho ni gibiro neno ni chenro no mar kawo kata mar loko sirikal ma pacho kae odhi mbele e yo makare, kaluwore ni gin kaka jotije piny owacho gino ma bende gikete ong'ala manyime en neno ni jopiny oyudo services makare maonge chochni moro amora. Ka bende ne gichiwo chenro 9 ma bende giwacho ni ne gisechwalo ne sirikal mawuok e telo kaachiel kod sirikal no madonje telo mar neno ni onge chochni moro amora mobedo e kinde ma bende koro piny Kenya ikore ne telo machielo. Maogi bende kanyo koro moge jwang' kendo mago nitiere ite no mar 10 koda ite machielo mar 11 iyudo gi kanyo koro moge jwang' ka koro kanyo ko machielo ite mar 12 oket wenge jo Kenya mopogore opogore mane nitiere kacha. Iwacho ni mano konyo jalup jatend piny Kenya masani ma en jatend piny Kenya moyier William Ruto e gigo mopogore opogore. Mano ite mar 12 mano mar Daily Nation kowacho kanyo ni nitiere wenge mopogore opogore kineno kanyo oganda jo Kenya man kanyo. Nitiere jakom mar UDA Johnson Muthama, jagoro maduong' duond bura mar UDA Veronica Maina, gavana machon mano ma Turkana Josephat Nanok ma bende en director mochung'ne campaign mar William Ruto. Jalonye weche mag ohala nitiere kanyo David Ndii, nitiere Daktari Irene Asienga mantiere kar kanyo, Davis Chirchir mantiere kar kanyo, Linda Musumba mantiere kanyo kaachiel koda Eliud Owalo. Mane komiti mantiere kacha put manoket koda jalup jatend piny Kenya masani William Ruto moneno ni odonje telo. Ka irango campaign mosebedo kanyo are
wacho ni thuolo mokalo nyaka sani magi jok mane obedo kacha ka konye weche mag campaign, ote mopogore opogore ma ore mbui gigo duto mantiere, gitimo tich mapek ahinya maneno ni oyudo kom makamano. Ka bende wacho kae ni jogo ne oneno ni gipango okenge kata strategies kaachiel kod chenro kaachiel kod chenrogo mag campaigns kaachiel kod oro ote mopogore opogore mar neno ni William Ruto odonjo e loch. Kata kamano nyalo wacho ni ne gitimo tich matek ahinya kaluwore ni nyaka sani, kaluwore ni IEBC nolando Ruto kaka jatend piny moyier, matiende ni ne gigoyo piny ahinya mar tero loch ne gin kata miyo jalup jatend piny Kenya mano William Ruto ema oyud loch makamano. Nitiere weche mana kanyo bende piny kanyo nitiere wacho ni mano ofis no mar ombudsman e kaunti ma Meru kanyo, Florence Kajuju, ma bende koro nitiere apis no makoro bedo karango weche mopogore opogore kaka tiyo ne oganda dhi e yo machalo nade. Florence Kajuju ni kanyo kendo opuoyo IEBC kuom tayo yiero e yo moro makare. Kaunti ma Tharaka Nithi wachore kanyo ni Azimio ne oremo koyudo kom moro amora mane kaunti no ma Tharaka Nithi. Kaunti ma Mombasa ikwayo jodak makanyo mondo med mana nyayo kwe e kindegi kata tok yiero. Kamket mano mantiere kaunti no ma Baringo koro oro puoch gi pak ote mage ma oro kanyo ne jalup jatend piny Kenya kata jatend piny Kenya moyiera William Ruto. Weche mantiere kar kae piny kanyo Joyce inyalo wacho ang'o sani ka watieko? Nyaka sani wanyalo mana wacho ni jo Kenya med mana nyayo kwe mana kaka jodak e kaunti ma Mombasa ijiwo mar mondo mi owuog oko obeda kod kwe kinda kata tok yiero kwe kende modware pacho kae. Kamket kata kamano bende ne waneno ka jotenda pinje mamoko osewuok oko mar oro ote magi mag puoch kaachiel kod paka ane William Ruto. En gino makare, kila ng'ato nitiere kod ratiro mar timo gino mohero mano tok yiero. Nyakora moge jwang' weche nitiere kae kendo ka irango nitiere ite mar 16 warengo mana ka nitiere Katun machinglo moro ket kanyo. Wanyaneno kanyo itero mar 16 okete kanyo. Wacho ni it's coming home, Azimio ndeke kanyo 7 will vote on this. Wacho ni koro en mana yiero. Wacho ni kochopo kacha nitiere rombolo manyaka koro gigo ni jong'ad bura mage mantiere kacha, mano Martha Koome picha machalo mare mantiere kanyo kaka machielo kacha nitiere dot moro kanyo madhi ka gima lorore. To bende nitiere jang'ad bura moro machalo ng'ama lidho ng'iyo ng'ato ma pono no wuok e kona moro kata e korido moro. Kalure ni nyaka odiochieng' manyoro mano doho maduong' mogik e pacho kae bende nosechako ikore kalure ni jo Azimio noselieko ni gibiro chwalo ng'ur margi e nyim doho. Gino mabende chik oyienegi, en ratiro margi kendo ja Kenya moro amora kata in Cleophas kapo ni ok imor kod yiero inyalo mana chwalo ng'ur mari e doho kacha, mak mana ni nyaka ibed kod ground motegno mar chwalo bura makamano kata ng'ur makamano e nyim doho maduong' mogik. Kapo ng'ur makamago nitie nyaka Ramogi jwang' warito kendo kaka Ramogi TV kadiponi ochopo kacha e dono wabiro thuolo bende madhi kacha mar timo kendo kelo nu weche duto matimore achiel kachiel mana e Ramogi TV. Gik mathoth obedo kanyo katimore koro nyaka sani. Yiero mano nego timore kaunti ma Kakamega kod mano ma Mombasa nyaka sani koro chor nyime ma kelo ikruok bede yo machalo nade ka nyaka sani wach mantiere commissioners mopogore opogore nitiere pogruok mano e duolo matayo yiero pacho ka mano mar IEBC kendo koro bende kirango gi kacha penjo maduong' en ibiro timgi karang'o. Wacho ni ka pogruok ma kamagi osebedo kanyo gibiro rumo karang'o kata kopogore gi pogruok goduto gima nyaka warangi en ni bende ikruok nitie makare. Wacho ni arita kwe mag apisas mag IEBC osebedo e yo moro makare ka moko bende koro bedo sani ka igeto gi yore mopogore opogore. Ma en okang' makare mano ka ukoso oganda jo Mombasa pod medo mana rito. Apa ni en okang' makare kalure ni bing'eni gimoro amora kitimo kata duol matayo weche magiere pacho kae IEBC ok nyal bago yiero kama onge arita kwe makare. Gimokwongo mabende giketo ng'ala manyime en arita kwe mar jogo mabende gindiko mabiro telo ne chenrogo mag yiero e kuonde mopogore opogore mibiro nuo e yiero margi kendo kalure kod ng'ur mabende gisiko ka gichwalo ni moko kuom commissioners mag gi ikwedo, moko kuom gi ibuogo ngimagi ahinya
to gino mabende miyo gi luoro maduong' ahinya en nek mar Daniel Musyoka, mano mane en returning officer mar Embakasi East. Gine mapono nyalo kelo negi buok, kendo ginyalo bedo ni gintiere kod gombo ni obila otimo nonro margi mapiyo mar yango jogo maponono ne onego mano Daniel Musyoka, mabende ne en returning officer mano East Africa School of Aviation e kar chung od bura ma Embakasi. Aparo ni jogo maponono pok odhi e yiero mago jo Mombasa, pok oyiero gavana jo Kakamega, pok oyiero gavana margi, kaachiel kod kuonde chung od bura mopogore opogore. Onego bed ni gibedo kod horruok, oket arita kwe makare, kalure ni arita mar kwe ok en mana mar jogo kende matiyo ka IEBC, gin nyaka mano mar jogo mabende dhi luto ombulu. Ka adiera ponono lwasi ok ber, kata ng'ato ok nyal wuok oko mar dhi luto ombulu, miyo ber kiredo chal mar arita kwe e gwenge duto kama bende pok obag yiero, mondo jo Kenya e gwengego odhi luto ombulu e yo makare maonge chochni mora mora. Kata obedo ni nyaka sani IEBC pok ong'ado bura ni biro nuo yiero makono kata tichadi kata tarik mane. Parni migawo mar somo bende wacho ni kata obedo ni biro nuo yiero makamago to ko bi chocho chal mar somo. Gima koro dhiera kalure ni kuonde mathoth kata centers mag luto ombulu thoth gi bedo ga e kuonde go kata e skunde, obed skunde go mag primary, moko timore nyaka skunde go mag secondary. E kinde go ma somo ok ochochi kata ok oduok jopuonjre dala. Koro akia ni kaka chenro mar yiero biro dhi mbele ka jopuonjre nitiere skul. Kata kamano jatend migawo mar somo mano George Magoha ne wacho ni e kinde mibago yiero kuonde go jopuonjre biro mana bede skul kacha, moko kuom gi biro bedo kuonde go mag nindo kaka hostels, kata itero gi oko mar mondo mi gituge pap, mar mondo mi chenro mar somo kik chochni e kinde mabende biro bagi yiero machielo. Nyokora moge jwang'o mabeni manos bedo thuolo mag jumbe ariyo arene IEBC chak chenro gi duto mag yiero ka koro nyaka sani wadhi kanyo ka waseyudo duoko mano juma achiel tok ka yiero osebagi e pacho kae, kendo koro gik ma kamago wayudo kanyo ite mar 18 mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono nitiere oboke mopogore opogore mondiki maginyalo bedo kacha no ndikne jotelo mopogore opogore, migepe mopogore opogore, ka koro nyaka kanyo wada mana rango ni ite kanyo ma nitiere oboke mondi kanyo ne weche go mag IEBC wacho ni yiero nego bed ni timore e yo machalo nade, mago mantiere malo kanyo. To ng'ato penjo kanyo niere kaka ibiro par telo mar Uhuru Kenyatta, mane penjo mantiere kanyo maduong'. Oganda wacho kanyo ni weche mag CBC nitiere kanyo, chwalo weche mag sitima e sikunde, kaachiel koda weche mag tiyo kod KDF, mago jolweny mathurka mag rango ni arita kwe e pinje mantiere kod tong' kod piny Kenya ni e yo machalo nade, kaachiel koda tieko grube mopogore opogore mag jonjore mantiere piny Kenya, kaachiel koda ting'o rang'iny mag bombe mopogore opogore. Kata e gwenge ma Kaluo bende oganda ni kacha ahero sani en boma, ka irango bombe mopogore opogore mantiere Kaluo kacha, nitiere apeini molosi, nitiere lights mulika mwizi masani nitiere kacha, nitiere wechego mag okumba mag thieth ne jopuonje mopogore opogore, kaachiel koda ka keto thuolo mag okumba mag thieth ne nyithindo bende mantie skunde ma opogore opogore. Magi duto ka ibiro parego, mano oboke mantiere kae mondiki, kendo mae en ote ma oor kanyo koda Jeremiah Mutise, jadak ma Nairobi, kaachiel koda Githuku Mungai mawuok kaunti ma Nairobi. Wach mak ambe apiro pare kod wachno mar bero apeini, kalure ni sani kata ka iringe chuny boma ma Nairobi ka waseneno ka nitiere lokruok mathoth ahinya. Parni jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta osebedo ka kata e chenro mage mogika, kata e telo mage mogika e kinde mabende otelo ne jo Kenya, ne otemo wuotho e kor gwenge ma pacho kae komedo bero moko kuom projects mabende ne ochako. Parni kaunti ma Mombasa bende ne olimo Mombasa mar mondo mi oket e yo makare chenro go mago mag dongruok mabende nochako. Gigo mabende nyaka sani wanyalo wacho ni jopiny biro pare godo e yo makare, kalure ni jatend piny ka jatend piny thoro bedo kod gino kata nyalo bedo kod gombo mar weyo chien gino ma jo Kenya kobedo piny to wacho ni chenro ma kama no dhi kare e kinde ma ponono jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otelo nwa chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2020. Mane momiyo en be nyako kasre jopiny obiyo pare maber.
Nitiere weche makoro kata kipare maber, nitiere mamoko bende ibiro pare go e moko ma ok ni kare kaluwore kod report manogol kod mano janon buge piny owacho ma pacho kae, mano Auditor General, ka nitiere weche manowacho kanyo ni nitiere penjo mane ogol ni nyaka sani chudo mag omenda mopogore opogore mosebed kacha kae chudo ne gin maromo nade, to kata ne oyud kanyo omenda madhi milion 500. To penjo kane openji duoko mane ochiw kowuok kuom kar jot mar jatend piny Kenya, nowach noti kode kuom nyiewo nyamburko. Mane wach mantiere kanyo noti kode nyiewo nyamburko. Kaka machielo bende iwacho kanyo ni kata e kinde mane Mwai Kibaki nitie, jatend jotije ma pacho ka, jotije ma piny owacho mago mag rango public service kanyo, jatelo mandi kanyo miluongo ni Francis Mudhaura, gino manowacho kanyo ni weche mag omenda gi bende nowach ni nitiere mabalang' moko noti kod gi yo machalo nade, maling'ling' noduogo nono ni notigo kuom puonjo nyithi owete gi Kibaki kata nyithi nyimine gi Kibaki e pinyno mar Australia kuom higni madhi 4 ka gintiere mbalariany mopogore opogore e pinyno ma oko, mano pinyno mar Australia. Koro kata ka iparo gigo mabeyo duto mosebedo kotimo, maricho bende mosebedo kokwake, mano moting'o nyaka pek mar nengo mar ngima kata nengo mar ngima moidho, mago duto pod ibiro pargo mana jatend piny Kenya makoro thuolo mare mar bedo apisi dhi karumo, mano Uhuru Kenyatta. Kata kamano iwacho ga ni gimoro amora mantiere kod berne nitiere kod rachne, be ponono magi gik maricho ma jo Kenya biro pare godo, kata mabeyo bende nitiere, mano moriwo nyaka keto chenrono mar ka joma mine mapek dhi konyore ncha gikonyore nono, mane buo chenrono mar Linda Mama ma bende nokonyo ahinya e duoko piny kwan joma mine ma ponono wito ngimagi e kindego ma ginyuol, kata kwan mar nyithindo ma wito ngimagi e kindego ma inyuolo gi. Ber ma bende wabiro paro godo tenda jatend piny Kenya mano mar 4 Uhuru Kenyatta, mano nyakwara Mugia Jong kumora mora mineno wa into ibiro pare jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta kod weche mage, nyalo bedo weche mabeyo kata weche go maricho. Inyalo oronwa ote mari e yorowa duto te mag tudruok, mano moriwo nyaka SMS line marwa ma en 32600. Nyakwara Mugia Jong wantiere kacha warange moko matimore counties mopogore opogore e piny Kenya, ite mar 20 kawadhi nyime nyaka iteno mar 24 mago duto nitiere kar kanyo makoro wada mana rango ni gigo duto wabiro dhi e yo machalo nade. County ma Nyandarua nitiere jogo mapod rango kendo wacho ni Gashomba magachiel kuom jo bura mantiere kar kacha ahinya e od bura ma county mano ward no ma Njambini, wacho kanyo ni en achiel kuom jogo mosebedo kanyo karango thuolo mamalo mar bidhruok kindo ganda, mano ite mar 20 mano mag weche go matimore e county ma opogore opogore. Koro nitiere weche matimore e county mathoth mantie ka Joyce, wada mana rango kanyo ma Kirinyaga ni gin mage, Lamu, Nairobi, Nyeri, kato bende warang ni county ma Mombasa gin gik mage matimore, county ma Mandera bende mage mantiere kar kanyo. County ma Kirinyaga koro jaod bura moyiere kar chung' bura ma Kirinyaga Central mano Gashoki Gitari odiochieng' manyoro ne oluongo jodak ma kar chung' bura mare kendo kono gini kinde mag goyo ombulu oserumo, duoko osewuok, doguru e tich, kik ubed abeda ni koro yuko jamna cha be oserumo, koro en mana kono wuoguru kendo udog e tich mondo ugeru kendo yud gigo monego bed ni utimo. Iwacho ni udhi nyime kod dak maru nikech mogo to nyaka inyiew chiemo, nyaka inyiew jogi bende nyaka dhi nyime mana gi dak, mano ka nitiere gik mathoth ma bende pod nitiere kar kanyo. Nitie jok moko ma pod odong' e thuolo moro wacho ni mana mara mor gi ilo tok gi rang ni odiochieng' makiny pod ngima ma nyaka dagi. To kopogore kod mano ka wang'iyo kaunti ma Lamu, bende nyaka sani koro isingo ne jogo ma bende somo kata nyithindo go manitiere e nursery mano mar ECDE, nyaka sani isingo negi ni biro migi kanyo chak manono kaachiel kod nyuka. Singo makama bende ochiw kod jalno ma bende oyier kaka governor e county no, mano Isa Timami, ma bende sani okoro wacho ni chenro makamano biro chakore ayanga kuom thuolo mar odiochienge 100 ma bende obiro chako telo ne jopinya e county no ma Lamu kaka governor margi. Ka bende nyaka sani osewacho ni
skundego mag ECD kata kuonde mag somo mago mag ECDE mago maderoma 9,000 nyaka sani gintiere kod nitiere wacho ni oseketo okenge makare mag neno ni skunde makamago oyudo chak manono kaachiel kod nyuka mabendi biro mi jopuonjre go skunde. Wach makama paro ni nyalo jiwo somo e buo chenrono mar ECD. Par ni chenrono mar somo e buo ECDE nyaka sani en chenrono mabende owe e tenda sirikal mar loch gwenge. Mane momiyo nyaka sani governors madonje telo nyaka tema ahinya mar jiwo somo mago mag jopuonjre manitiere e nursery kata e ECD. Kalure ni governors emonego be ni neno kaka kuondego mag somo bedo kod lwasi makare ma nyithindo matindo ka kodhi somo kacha to gisomo e yo makare. Kendo ang'eyo ni nyithindo mamoko ponono wuok e anyuola go mochando. Kaponono ka odhi e skul kacha koyudo chak moro koyudo nyuka moro omor ahinya kendo biro dhi mbele kod sombe yo makare. Kalure ni somo mar ECD cha ema ponono wanyalo wacho ni en basis kata en ground. Nyathi koyudo somo makare e ECD emobede mariek ponono kendo obiro timo maber ahinya e ngimane. Kalure ni kacha emipuonji ndiko, ipuonji gik mopogore opogore. To kata obedo ni osingo mar miyo jopuonjre kacha chak manono kaachiel kod nyuka manono, gima duong' ma bende nyalo gombo mar mondo mi governors otima inya to ka gitemo bero somo mar ECDE e counties duto ma pacho kae onego gitema nenono osara ma jopuonje mag ECD yudo. Kalure ni gine jopuonje matimo tich matek ahinya. Iyudo ka ponono nyathi dhi e skul kacha okia kata ndiko to japuonj mar ECD kacha ema biro konye kendo kowuok kanyo ong'eyo ndiko nyaka nyinge, ong'eyo somo, ong'eyo nyaka kweno. Omiyo gitimo tich matek ahinya ma wach mar chulo gi osara bende onego bed ni keto ong'ala manyime mar mondo mi gin kata be ka gipuonjo to gipuonje ka gimor. Nitiere weche mopogore opogore mantiere kar kanyo kata jo isin be ka nitiere Mount Carmel kata ni yudo nyuka moro koso no dhi mana madhe kama Masafi ne wadhi mana madhe kama Masafi. Kalure ni wan kinde manwa somo ponono somo e buo ECD pod ne onge e sirikal mar loch gwenge kata ka en ECD kamano wan nanga primary kata waparo e kinde moko ido ka Mrs. Ukwiri gini koro wacho ni ati nyithindo koro kowuok e klas kik udhi ot udong kanyo ka unyuka wadhi kanyo ka madhe to koro wacho ma kawo mana nyuka ni tibedo go kanyo en nyuka mara en mokuol mara charcha ok en kata mar bel koro liet ko wangi to wangi nyakoro mege jwang bende no madhe kanyo ka untie jolomino kanyo jogo mantiere Panpieri e gwenge go Manyalenda kanyo bende ne oyude yo moro makare kata jogo mantiere Sega township kodwa ne uru kane uyudo gigo mantiere kamano. Wadhi mana nyime gi weche nyakoro mege jwang wach mantiere kanyo kaunti ma Nairobi gimane matimore piny kanyo wacho ni apise buora idhi losi kendo ka oseketgi e yo makare mano ka irango sub county ma Starehe mano kama chuny boma ma Nairobi kanitie. Apise go dhi chwalo weche mag konyo oganda kendo winjo kwayo mopogore opogore mana machiegni kod oganda kamoro amora ma gintiere. Mano kaluwore kod jalup county commissioner ma county ma Nairobi ka mantiere sub county ni ma Starehe. Gino mowacho mana ite mar 20 kanyo mana kama ne wantiere kar kanyo kor Moga Jwang ka yudo thuolo mana marange nitiere kanyo wacho ni more offices bring state services close. Mano ka irango gigo mantiere kar kanyo en marango ni chenro makamagi ochopo ni makare. Mano Jacob Ouma weche makamagi maginya chalo gigo mano miyo kel gik moko machalo kaka Huduma Center kuonde mopogore opogore ka giromo 50 kod 4 mano mantiere piny Kenya kae duto e counties giduto ahinya bende ka to Nairobi ka gin gi medruok mopogore opogore. Mano nyiso ni chenro mag piny owacho biro machiegni kod oganda. En gima ber ahinya kalure ni joma thoth osebedo ka house services go kuonde maboyo. Gino mabende ponono jomoko kionge kata omenda mar wuoth kata fare chunyi nyalo tho kalure ni ang'o momiyo koro ati kod pesa mar dhi kuma bor to koket apise mag piny owacho machiegni kod oganda obiro ting'o malo lwasi mar piny owacho tiyo ne jopiny. Kalure ni gino mabende piny owacho athoro keto ng'ala manyime en tiyo ne jopiny e yo makare kendo neno ni jopiny oyudo services mantiere machiegni kodgi ma ok nigi house services go kuonde maboyo. Nyakoro Moga Jwang mago duto nitiere iteno mar Daily Nation ite mar 20 ite mar 21 nitiere wach kacha makoro kaunti ma Mandera koro miye wach. Kaunti ma Mandera jachung e kaunti ma Mandera
Nyakora Moke Jwang' nyaka ibed gi omuom maromo kata moheo milion 700. Milion 700 nyalo timo gang'o Nyakora Moke Jwang'? Inyalo nyiewo lope, inyalo chako ohala mopogore opogore. Ka in gi gig lupo, inyalo lupo e nam Lolwe kanyo ma Lake Victoria kanyo inyalo lupo. Siling milion 700 Nyakora Moke Jwang' ema koro kidwa chung' gavana e kaunti ma Mandera nyaka ibed go kadhi malo. Wacho ni gitiyo gi milionde mondo mi gidonje e telo mopogore opogore. Mantiere nang'o Joyce? En gino ma ponono kionge pesa to tiende ni kata intiere kod manifesto kata sera mabeyo ne jopiny. Ponono kinyal yudo thuolo makare mar telo. Mane kuma neno ponono siasa ma pacho kae nyalo chomo. Akalore ni kindego mabende ne jo siasa nitiere kisera mar ombulu. Jopiny nosiko mani yuknwa jam. Matiende ni kokinyal yuko jamne e yo makare to ponono kinyal yudo thuolo maber mar telo. To gino aparo ni onego bed ni lokore kinde mabiro mbele nikech iyudo ni wach mar koso pesa ni ema ponono miyo jomoko ma adiera intiere kod chuny maber kendo intiere kod sera kata manifestos maber kata lokruoge maber minyalo kelo ne jopiny to nikech nok mar omenda gino nyalo miyo ikoso dhi e debe. Kaluwore ni jopiny bende wacho ni ponono lwedo maonge gimoro amora ok inyal nang'o mana kaka iwacho kod dho Kiswahili ni mkono mtupu aulambi. Nyakora Moke Jwang' iteno mar 21 wach ma pontiere kanyo mana piny kanyo ka intiere wach kanyo ni a token to voters en gimane ma imiyi mondo mi dhi luto ombulu e gige duto ka irange mana piny kanyo irango nitie jochung' mopogore opogore mane laro kombe ahinya nitie mondi kanyo manuongo ni Hassan Hache wacho ni weche mopogore nitiere kanyo tiyo kod omenda higa mar 2013 maromo milion 300 kaachiel kod yiero mane oluwe mano mar 2017 otiyo kod milion madhi milion 500 magi duto pok nokoyudo kom machalo kamano. Ka wacho ni yiero ma higani otiyo gi milion 700 mano wacho ni gigi duto bilion 1 osechopo kanyo. Ka wacho ni gigi osetiyo go machalo nade milion 2 otiyo go e posters kende. Ka wacho ni e weche makamago moting'o nyaka weche mag nindo kaachiel kod wuoth mantie ka gi kacha wacho ni kata kamano nokoyudo kom mane omanyo. Kaka machielo bende nitiere weche mamoko mosebedo kacha ka ochiwo ne jood bura mopogore opogore kata jood bura moro moyier kuonde chung' od bura mago mantiere kaunti ma Mandera wacho ni gitiyo gi matin ka gitiyo gi matin to milion adi milion 50 erango ni gigi duto odhi e yo moro makare. Koro chiwo omenda kinde kampeni moko maponi nitiere ka warango mana kaka wadatieko gazeti mar Daily Nation okinyi makawuono Joyce. Wachno mar chiwo omenda kinde kampen ok apar konyalo rume pacho ka Cleophas. Kaluwore ni ang'eni thoth gino mabende rowere wachoga ni gimomiyo ponono gikawo pesa ni kiseyiero jatelo to onge kendo kumibiro nene. Koro giwacho ni kinde gi ma campaigns ema we wacham pesa ne kaluwore ni kosedhi e telo to ok wachak wanene. Gino ma ponono nyalo bedo adiera kaluwore ni kaka wati kod ranyisi kaka Hassan Hache mabende kata obedo ni oloye otiyo kod omenda mathoth ahinya debe ni olocho kata debe ni ene ma oyiere mano e kaunti ma Mandera kono omenda mathoth mabende otiyo go ne donje telo kacha to kendo gino ma ponono dwaro no tim mondi en mar mondo mi odwok omenda mano tiyo godo mondi eka one kaka otiyo no jopiny te kinde modwok omenda neno to thuolo dhi kinde dhi adhiya kaluwore ni ka en tok higni 5 to nono otiyo kod higni 5 ge dwoko pesa ne ma onge gimoro amora kata chenro moro amora mar dongruok mabende okelo ne jopiny kata kamano jo siasa onego bed ni goyo kwano ponono ka ilaro komno mar MCA onego bed ni ginono mondi ni MCA ka MCA ichulo sara mar pesadi tada tiyo kod pesadi mar timo kisera mar ombulu ka pesa no ponono neno ni ichulo MCAs pesa matin ahinya to pesa mida tiyo godo e campaigns thoth ahinya ma kata kochuli osara mar dweche kata dek to kinyal duoko pesa no onego bed ni gin be gigoyo kwano mariek. Nyakora Moke Jwang' kwano mariek kanyo Daktari Jerry Okelo wacho kanyo ni ati milion ditigi milion 700 e yo machalo nade ote mare wacho kanyo ni nitie jogo man go sadie nam nitie jogo moketo mana wacho ni fish cage mantiere mana nam Lolwe kata wacho milion 700 inya nyiewo go gimachalo nade weche mag bot gi mitiyo go kata ka ilupo dong pod nyalo bedo kanyo. Nyakora Moke Jwang' milion 700 ng'eny raga ne ka idwaro jo siasa kida dhi chung' e kaunti ma Mandera man bilion 1 no
milion 2 kuome kanyo nitie mana mag posta kitego kanyo kuonde dak kuonde wuotho mopogore opogore ichane yo machalo nade nyaka ibed gi sendi kiwuok oko kanyo kidhi laro kom ma kamano ka intiere kuonde mopogore opogore. Joyce akiani gazet modong' ka nitie weche mag ohala, weche mag tuke kaachiel koda sikunde ma koro iyawo sani. Weche mag sikunde ma bende iyawo sani mana kaka jatenda migawo mar somo mano George Magoha wacho ni sikunde ibiro yaw akata owacho ni ondika ni schools reopen under dark cloud of a disputed election. Kata bedo ni yawo skunde nyaka sani kweth mar Azimio oselieko ni gibiro dhi e doho. Kapo nono ni gidhi e doho kendo doho wacho ni jo Kenya odoge yiero, gino nyalo miyo iloro skunde kendo. Parni kuonde ma bende podi ibiro bage yiero kaka Kakamega, wantiere kacha kod Mombasa kod kuonde chunga od bura mopogore opogore. Kuonde go bang'e ni chochni e chenro mar somo biro bede. Kata kamano parni e higani ema bende biro time penj 4 madongo e pacho kae. Mano koriwo penjno mar KCPE, penjno mar KCSE, wantiere kod penjgo e bulai manyien mar somo mar CBC, mano mar grade 4 kaachiel kod grade 6. Onego bed ni jopuonjre somo e yo makare mar mondo mi gibi gikal penj makamago. Jopuonje bende onego bed ni gikaso syllabus mondo e kinde ma bende jopuonjre dhi timo penj makamago to yudo ka gisetieko syllabus. Omiyo chochni makamagi wanyalo wacho ni nyaka sani oduoko chien chenro no mar somo. To nyaka sani ang'e ni migawo mar somo ok nyal gombo mar chocho kendo kalenda mar somo. Kalenda ma bende no chochore akata no bedo kod chochni e kinde ma bende midhusi mar corona ne ng'eny ahinya e pacho kae. Kendo higani ema ne gintiere kod geno ni kochopo mano giko mar higani to biro yudo ka penjgo duto osetim kendo kochopo higa mar 2023 to koro ichako lu kalenda mar somo kako osebedo e higni mokalo chien ka corona pok nodonje pacho ka. Kata kamano ang'eyo ni migawo mar somo mano masani podi otelne kod jatend migawo mar somo Ngire George Magoha temo matek mar neno ni chenro mag somo ok obedo kod chochni mathoth e pacho kae. Nakora mga jwang mano itino mar mogik mar gazeti mar Daily Nation weche ntiere kanyo kawa donjo iye kanyo. Magoha bende wacho kanyo ni thuolo mag luto kado wacho ni mag somo nyaka dhi nyime. Mano kaluwore gi report ma wacho kanyo nitiere rita kwe moromo e piny Kenya duto. Koro counties duto 40 koda 7 untiere kod rita kwe makare. Mano kaluwore gi singo mochiw kanyo koda jatend migawo mar somo masani mano George Magoha. To Cleophas bathe kanyo kapod wantiere mane ito boke mogik. Kamano. Sani koro iwacho kae ni nengo mar mogo dhi medore kendo kata dhi medo bedo matek. Kaluwore ni subsidy ma bende sirikal yandi ochiwo sani koro chal no serumo. Gino mapono nyaka sani nyalo miyo ngima medo ridore ahinya e pacho kae. Nakalo e duka achiel mantiere bure Nairobi ka. Nawona dhi yude ka en siling 99. Yude ka en pesa di? 230. Mano koro ipenjo ni itim nang'o? Ipenjori kanyo ni koro kosechopo kacha siling 230 kuonde mamoko dhi time yo machalo nade. Mano nengo mar mogo koro dhi malo. Nitie bilion mamoko mane nitiere wiye kanyo kuom jogo mane wacho joreg mogo mopogore opogore winjruok mane gin go. Winjruok ma kamano koro dhi ka rumo. Wacho ni en gino mitiyogo mana kinde siasa ka to rumo. Kosa nang'o matimo. Adong nyalo bedo ni en mana kinde siasa nikech iwacho ni nyaka sani omenda madirom bilion 4 ma bende piny owacho ne ochulo kembego marego mogo e pacho kae kaka subsidy mar mondo mi giduok piny nengo mar mogo e kindego ma bende nengo mar mogo ne tek matamra gi no. Kata kamano nyaka sani waseneno ka omenda makamano dhi rumo kendo jo kembe moko marego mogo osebedo ka chiwo ywak margi ni sirikal singo negi tok chop singo. Kata kamano nyaka sani ponono wanyalo wacho ni magi ne gin mana wechego mane tiyo godo e kindego mag siasa. Kiparo ni ne wabedo kod atua ka e wi siasa ni mar mogo ka kweth moro ne seyo sirikal kweth moro to sirikal to bende wacho ni nyaka wakel fuong'ruok ne jopiny. Kata kamano sani koro ero nengo dhi medore. Jopiny dhi timo nang'o? Kuonde moko kata kidhi e dukni moko kata supermarkets moko kidhi e shelves gi kacha to ok inyal yudo kata mogo. Koro akia ni sani koro jo Kenya odoge chamo muogo, wadoge chamo mano rabuon kose wacham mchele. Kichamo mchele te jokwa wacho kadho ni ati oko onindo kech. Onindo kech tamo mana snack. Gigo mantiere kanyo koro moge jwang. Wechego mag tuke ntiere kanyo, weche mag tuke matimore e piny Kenya. Club no mar Tusker koro wacho kanyo ni gikwayo polis mondo kel ofa margi ka gidwaro Patrick Matasi ma bende en jagol mar Tusker. Tusker sade joloch mag
League no mar piny Kenya, mano FKF Premier League mathurka. Kamachielo AFC Leopard kachiel kod jatugo ma Kenya mabende tugo e pinje osetugo nyaka e pinje maoko, mano Cliff Nyakea koro ochoro nyime orak margi kod orak mare kod club no mar AFC Leopards, mano mantiere kar kanyo ite mar 40 kod 2. Kantiere gik mamoko mabende po ntiere kar kanyo, weche matimore pinje maoko. Club no mar West Ham koro yudo defender mawuok e team no mantiere piny no mar Ufaransa, mano mar PSG, mano koro iluongo kanyo ni Kaher, mano moriwore gi team no mar West Ham United. Ne ntiere kar kanyo PSG, jahigni 25 ma kama ntiere kar kanyo, kachiel koda weche mamoko matimore pautuke. Wacho kanyo ni fans will know the truth, mano koro Ronaldo wacho kanyo kaluwore gi wechego makoro lekore ni odwaro wuok e club no mar Man U. Jo Arsenal winjo nade? An kaka ja Arsenal ang'e ni wachno mar wuok mar Ronaldo ponono nyalo miyo jo Arsenal medo rie. Kata med rienya koro mga jong wadhi mana nyime, weche pod ng'eny. Ka nyaka sani koro warango mana kaka wanyalo chako gazet machielo Joyce. Watieko mana gazet mar Daily Nation. Wanone ahinya kawuono nikech oganda dwa bedo kod ng'eyo ni gik mage mantiere ka kendo matimore kuonde machalo nade. Wanyalo chako mana i gazet mar Daily Nation mana mapiyo ka watieko wachak twak mara wacho ni yepo mag sikunde. Kendo koro gigi mosebedo kachaka timore, mane twak ma mabedo go kae, wendo ma wadhi bedo go studio ka ma Joyce dhi bedo ga okonwa ni entiere gi ng'anja lonyo weche mag somo, japuonj kachiel kod jandiko. Joyce wanyachako mana gi gazet mar The Standard. Ka wang'iyo gazet mana mar The Standard bende sani koro podi omi mana pek ywaruok ma bende nitiere e IEBC. Ka bende sani koro mano jakom mar IEBC Wafula Chebukati sani koro wacho ni they matinde ni gin ne gidwaro ni wadog e yiero. Mane gima Chebukati wacho. Mano ka wacho ni they mano owuoyo ewi commissioners 4 ma yande koro pogore paro kode. Mano moriwo Juliana Cherera, Justus Abonyo Nyang'aya, Irene Masita kod Francis Wanderi, mabende gin commissioners 4 mag IEBC. Ma kinde mabende jakom mar IEBC Wafula Chebukati noikore makare mar dilando duoko mar jaloch e komno mar ten piny Kenya. Ne giwuok ayanga ka giwacho ni gin gionge kod tudruok mora mora kod duoko mabende Chebukati ne dhi wacho. Wach makamana ng'eyo ni gin mana weche ma jod piny nyaka sani podi gombo mar winjo kuku ka achiel kod tien. Gima ne momiyo gazet mar The Standard, Daily Nation bende waneno komiyo pek weche makamago kaluwore ni IEBC onego bed ni keto odgi kumoro achiel makaponono jo Azimio dhi e doho kokiroko duoko mag yiero onego bed ni gine mag telo ne yiero kendo gibiro timo nang'o. Bende jopiny biro bedo kod geno kuomgi. Te kuondego mapon nyaka sani poko bage yiero kaka mano komno mar gavana Mombasa, komno mar gavana Kakamega, wantiere kod Kacheliba kacha komno mar od bura. Onego bed ni jopiny e gwengego bende bedo kod geno kuomgi ni kacho bedo ni pogruok nitiere to onego bed ni podi giketo odgi kumoro achiel mondo gita yiero e yo makare. Bathe kono bende mana kaka bende wasewacho kanyo bende sani koro osechaka rakruok bende sani koro kata duond buche kata riwruoge mag siasa sani koro gitemo mar neno mbima bende gintiere godo e od burano mar Senate. Ka wang'iyo kanyo nyaka sani Azimio nitiere kod kwanno mar senators 23 ka Kenya Kwanza to nitiere kod 24. Ka bende nyaka sani bende nitiere lemo ma bende no singne jomo opogore wantiere kanyo kod Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, Amason Kingi, Kimani Ichung'wah kod Adan Duale. Amago bende gin mana gigo ma bende nyaka sani duond buche kata riwruoge mag siasa temo mar iko e kinde ma bende wanyalo wacho ni yiero rumo. Kata kamano doho ma Supreme ema biro chiwo ne jo Kenya duoko mar gino mabiro timore kaponi ochwal ne gi ng'ur. Nyokoro moke juang warito weche makamago ka weche makamago chopo dono ma Supreme gidhi dhi nyime yo machalo nade. Okinde ntiere kata mawacho ni kweth mar Azimio osebedo kanyo kod okinde maheo 30 mano marango wechego mag ng'ur mag yiero makamagi mag mano landruok kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Ite mar ariyo weche mag commissioners go ntiere kar kanyo kaka machielo nitiere wechego mag jal mane onegi mano apisa mar IEBC mano mlo kanyo Daniel Musyoka ka gintiere kuonde ma opogore ka koro sani iwacho ni wang' dede mano CCTV
koro chiwo ler ni wuoth mogik mara Daniel Musyoka nodhi e yo machalo nade. Ite mar adek, gik moko mosebedo kanyo kadhi nyime, wabedo kanyo ka warango ni gitimore e yo machalo nade. Musyoka iwacho kanyo ni nonene ka entiere kendo nyaka sani ringre no oyud kanyo Loitoktok, mano mantiere county ma Kajiado, kendo gima nitiere kaluwore gi wang' dende mane omaki wuoth mare mogik e county ma Nairobi kar kae, wacho ni nonene ka gima ne nitiere simu e kindego duto, kendo ka tem non simu manogoyo ne ok ogone simu, ne ok ogo simu, manyiso ni thuolo manobedo kacha kowuoyo gi ng'ato, mano ne chal tich ang'wen juma mokalo, mano saa 5:15 mar okinyi. Kanyo e kama nonene koloso kod jabodaboda moro mane nitiere club machielo mantiere Tasia, mano mantiere kar chung'o burano ma Embakasi East, ma bende ka irango kanyo chal ka gima nowuoyo e simu, to nowuoyo e simu e yore mag tudruok manyalo bedo ni ogeng', mano machalo WhatsApp kacha kigocho ok ding'e ni ng'ama gocho ni kendo ng'ama igocho ne ni en ng'awa. Mane wach mantiere kar kanyo, kendo nonro ma kamagi pod dhi nyime. Kiwacho ni tarik 12 mano odiochieng' mano nene mogik kane nitiere kar luto ombulu, mano mane nitiere kar kacha kendo kama ni kwane ombulu maduong' mantiere Embakasi East, nuo ni East Africa School of Aviation Tallying Center. To bende kalure kod bero ma bende notima, yangore ni apisano mar IEBC ne ode, wach ma bende lit ahinya, ka bende nyaka sani pod wanyalo mana medo oro ote mag kuyo kachiela kod lit ne familia mag mosenindo mano Daniel Musyoka. Kalure ni en wach malit ahinya, anyalo wacho ni no thotho malit ahinya, kalure ni idei akia ni koro ni de kitiyo kod lwedo kose ni tiyo kod gimoro, kata kamano ne tho malit ahinya. Ama bende mano returning officer mano ma Embakasi East owito godo ngimane. Kiwacho ni dende gi gimoro amora mane ogwaro en mana ng'ute mane okethore, gigo duto nitiere kanyo. Koro moge jwang' yudi gazet mari mar The Standard okinyi ma kawuono, ing'e ni Kenya Kwanza dhi bedo yo machalo nade ka gintiere od bura kacha, ka nyaka sani kombe opoge yo machalo nade. Nitiere joma mine 16 ma nyaka bed ni gwelo e od bura no mamalo, kachiel koda jood bura mamoko ma iyiero maromo 47 mano kirango kanyo mag Senate nigi dhi bedo e yo machalo nade. Kamachielo rowere 2, jogo man gi ng'ol mopogore 2, kachiel koda seneta moyier 47. Nyaka sani Azimio ni kod gi 23, Kenya Kwanza 24, ka UDA ni kod gi 22, DP ni kod gi 1, Ford Kenya ni kod gi 1, kachiel koda Azimio man kod gi 23, ODM otelo kanyo. ODM ni gi seneta 13, Wiper ni kod gi 3, Jubilee 4, UDM 2, NRA 1. NRA ni ma Busia Chadonge, kama ng'ama oyude cha en Okiya Omtata, mano ndi kwethno mar Azimio bende nitiere kar kanyo. Nyakora moge jwang' ma okor mathoth yudu gazet momori okinyi ma kawuono. Wach mar Cristiano Ronaldo ni kacha, Frankie de Jong ni kanyo, Pierre-Emerick Aubameyang, jo Barcelona un bende untiere mana kanyo. Ukete mana kanyo koro moge jwang' matiyo go tielo mara nonro mag gazet okinyi ma kawuono. Mabiro en twak midhi kelwa kod Joyce Oduor tiyo gazet mabiro en twak kotudore kod yepo mag sikul iyawa yango odiochieng' ma kawuono. Twak ma bende wadwa bedo godo kae kod japuonj, mana kaka isewacho, en japuonj, en jandiko, bende ponana en janyuol, mano Victor Ochieng', ma bende dwa mana temo kolonwa weche masani timore e sekta no mar somo e pacho kae. Kalure ni nyaka sani sekta mar somo osebedo kod chochni matin e kindego mag yiero, ponono pod obiro bedo kod chochni kapo ni doho ogolo ng'eto ni jo-Kenya odoge debe kata oyo. Kata kamano wantiere kod geno ni onge chochni moro amora mabiro timore ahinya to e higani ma bendi biro time penj 4 madongo e pacho kae. Mana kamano nyakora mo jwang' kik bai mane tok mabiro bang' ma nyinga Cleophas Oluoch asebedo ka kod Joyce Oduor. Rit masani ang'wanere mana chenro mar mbako romo ka Joyce Oduor osetieko twak, mano twak mar 2 madhi bedo go kae, mano yepo mar skunde. Kik ilok chenro ni mapod en Ramogi TV, yiero ma higani mar 2022. Rit masani.